ministers mokalo gite anyaparo ka en 2022 tarik 14 2022 ka wadhi State House ko dhi mogi ker wachi no biro ma ker no wacho nikech contract no rumo ma tarik 14 mar 2 2023 ma ker no wacho ni odhi akisha ni jo UHCR fa bolo mia bich jondiki mano 2023 dumara Rio banka hanyo no kodi ki pone da festival no migi mana contract mano medi aya minister wani tika nyina kumicha no o kitoma no kitokano gi jo gi PS ma public service de kitoma gano ni botime igamuka lo kata kwa nganyo what mari she was part of anganyo wachi mondo oket gi PNP ke wan gi dokla kanyo be kuro ministers mana mokado giteo so ka kitoma gano gi bitimo rich onge anya wachi ni minister ma no kungone wach ni mo omiyogi chalo solution en duale ngeje no kungo wacho kano biro kapok no nge wach no wacho ni within 3 weeks okedo jogi permanent fashionable term both the UHC nurses clinical officers and doctors there to bango dogo realize ni yes olo kedo gi these terms but ngeje pesa mane chulo gi UHC contract pesa chulo gi pesa ma michulo gi opogore sane etin your budget man I think extra 3.8 billion get budget moment me chulo sane 4 billion so onyo kubedo to mono ati mana 8 billion ko mono wacho ni gi counties ni gibet move ki to counties then igemanyien 2025 2027 okay budget gi makore kedo gi go PNP to council of governors wacho ni no apana jogi chulo national malo kinyaka PNP ko gatergi Yusima nurses gi tebo achini apana already otero counties kosa loke chuth ko mane dao kido mantie kasani to lakteche mani kodi e KMPDU jomoko wacho ni gin ne giseyudo tich mongirore kata PNP no nti en adieri koso